Pakruoth Nyikwara Mugiro kamana nyako kitera Mugi TV kaone wang sai chenro mara ng'ich welo bang'e saa 3 wabro go mbaka e buch jopiny gi wendo modhial mabro biro e studio ka Swale Omondi en jasiasa to gi Kennedy Obuya jakom mar UDA Homa Bay wadhi go mbaka mar siasa makaluo dhi nade tango monego timre. Nitie joma wacho ni onego tim zoning, nitie joma wacho ni onego tim zoning, mano nyiso ni ka en stronghold mar ng'ato to onge ng'ama chielo madonjo kanyo. Wabro go kodgi mbaka no gibedo winjo pachi 2-3-6-0 wantiere ka Gilizo Tieno Nyarugenya Mwalimu Ticha kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Janyakach Dendo Numbija Taya Nyakwar Guok Ocha Pesa magi weche manyien mawango. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them, they are remitting. Some of them are going to court. Some of them have agreed to return back our money. Migao mar thieth osingo jiwo lwenj kedo gi mibadhi aguch SHA ka lakteche 22 osema lesen mag tiyo gi agulu no. So how did you get the statistics which are you're now giving us at 96%? This is populism. We're just being popular, trying to show that we are doing something, but we are just guessing. Wasikae kwa ofisi kusema ati implementation iko 96%, hakuna. Hata sincerely speaking haijafika 45%. Yod bura wuok mager gi jatend migao mar somo mawacho ni atamalo 96 mar jopuonjre osedonje grade mar 10. Koro kwa biro to ninyango mako nyithindwa waonge kwe serikal. Serikal yie mondi konywa. Mola more sub county ma Usigu manyo ringre wuod gi manyo nyango mako molalgo. Ero kamano dwe winjo pachi 2-3-6-0 kaka inyalo yudo. Jood bura kwedo wach manogol kod jatend migao mar somo Julius Ogamba ni atamalo 96 mag jopuonjre osedonje sikunde mag senior. Jood bura go mane lose kinde romo mar jood bura maono bagi Naivasha bende wuok tung mosuo kod jatend migao no ewi kaka chenro mar rwako jopuonjre sikunde mag senior dhi nyime gino magiwacho ni onjaore mokalo. Simfuro Sokinda nigi ler mar wachni. En romo manokelo kanyachiel jood bura joten migepe kod jotelo mamoko mag sirikal mano bage magawa more boma Naivasha kama sirikal temo nono chenro mopogore madhi nyime migepe mopogore pachoka. E kinde twak makamano jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni chenro mar kepo mag jopuonjre senior school dhi nyime maber kendo mana atamalo 4 kende mar jopuonjre mapok odonjo skunde. Because we have 100% transition policy in government, there were 8% that are not reported for one reason or another, including issues relating to school fees and uniforms. Yesterday at noon, we had done 96% of the placements, with the intention to move to 100% by the end of this week. Gikanye mene jood buro kwanye ka gipenjore kaka migao no nochope kwan makamano kalore ni mano oke kaka chal gwenge kama giwuoke. We're looking at the numbers there. They're not at 86%. So we need to push. We need to keep pushing. We need to ask our chief, sub-chief, the village elders, let's every kid go to school. And I would like the parents of this country to take the president's word for it. Send your kids to school, whether they have shoes or uniform. If you're already saying you do not know where these children went, you are waiting for the statistics. So how did you get the statistics which are you're now giving us at 96%? This is populism. We're just being popular, trying to show that we are doing something, but we are just guessing. Wasikae kwa ofisi kusema ati implementation iko 96%, hakuna. Hata sincerely speaking haijafika 45%. Many children are at home. We are the ones from the constituencies, and I can say if the score best is at 70, we still have a number of students outside who are still looking for space, who are still looking for fee, who are still looking for support to go to school. Jood burago ochayo kaka migao mar somo tayo chenro mag somo e pachoka kama oting'o omenda miore skunde kod chenro mitiyo godo e chenro mar rwako jopuonjre skunde mag senior. We're getting very varied figures about how much it costs to it costs to put a learner through ECD, primary education, secondary education and university. And we were not happy with the minister telling us that he doesn't know and that no one has ever done that analysis. So on what basis are we budgeting for our learners? The books distribution is at around 58%. Surely that is a very low percentage for a program that we've been aware is coming for the last 9 or so years. So if you say money was sent and the child was not in school, by last week they were talking about 800,000 of these children not being in school.
So where did you know this child was going for the capitation to be there before the child? There are so many questions. I think they are playing too much in front of the camera. Jaod bura mar County Manyeri Rahab Mukami korka kore onyiso migawo no mondo nyuand basaris duto mag sirikal mar mondo mi olos agulu achiel mar siro somb jopuonjre. Now the government, I think hii basari yote ya women rep, ya MPs, ya governor, hiyo pesa yote iletwe pamoja, watoto ipelekwe Ministry of Education, tuwe na free education because majority of the children are suffering at home. Kato bedo ni achiedh nade makoni kod kocho kwa sekta mar somo, migos lero ni chak dwe manyien somo mar skunde mag senior biro chakore ayanga tok tieko chenro mar rwako jopuonjre kaachiel kod yudo buge mag somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend migawo mar thieth Edan Duale wacho ni sirikal luwo ndach achije ma itudo gi mibadhi mar siling bilion 11 e agulu mar thieth mar SHA. Duale wacho ni mibadhi no ne thothne ne otimore kind dwe mar 10 higa mar 2024 gi dwe mar 4 higa mokalo. Gin mago mag itudo gi thieth moko mane orwaki e mbui ni otim mag bero to ne ok otimgi. Duale no lose kinde romo gi jood bura Naivasha kama wacho ni lakteche moko ma kwan gi oheo 22 lose malesen kende idhi nyime gi nonogi. In case members have issues with the headline of today, on the headline, the 11 billion are the rejections I've told you. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money, and we have not finished. We have, I don't want to, you know, there are some things that belong to the criminal justice system. I don't want to speak for. I have the whole list. The biggest junk is the private hospitals, followed by the county hospitals, followed by the National Referral Hospital, including Kenyatta, MTRH. The lowest is with the faith-based hospitals. Chenro mar chwalo ndikruok mar opande ne jopiny e kor gwenge chenro ma itayo gi tend migawo mar arita kokalo kuom jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo ne ochopo e sub-location ma Nyawita Bondo ka jopiny nochopo kar romgi mar yudo kony. Pek mar yudo opande kinde mokalo nikech omenda mane dwaro kaachiel gi bor mar kuonde mane ndike opande gin moko kuom mibadhi mosemono jopiny yudo opande yo makare. Makrin Adhiambo ma en jadak ma gweng'no lero ni nyaka ne ochak manyo opande pok oyudo kendo mano omiyo otiyo gi omenda mathoth e yore mag thieth nikech ok onyal ndikore kata mana e okumba mar thieth mar SHA. Rowere matindo ma osetieko klas 12 bende ne ok owe chien ka jalup ruoth ma gweng'no Ayub Openji okwayo jopiny ni kik gidong' chien e chenro ma kamano. Ma PS Interior Dr. Raymond Omolo okelo chenro machal kama ma it's free of charge ma onge pesa mora mora kata chudo mora mora mikao onge. Wakwayo jopiny ma pok ochopo ka gichop ka mondo gibed registered nyithindo manyocha timo klas 12 ma pok oyudo kipande wakwayo gi mondo gichop ka mondo gikaw kipande. Josebedo maonge kura to koro sani to riwre gi jo skul bende manyotimo penj bende wan ge gweng' kae koro miyo kutimo ka opar paro makama gi ng'ama pare aduoko ne ero kamano. Kipande na to nolal chon tasebedo ka apply ka to bende ok oduoga koro asebedo gi shida nikech kata ka ji go kura an ok anyal goyo kata ji samoro aluor kata kuom mipoge pesni adhi chamo pesa tawuondo ng'ano ka bigo kura pok andikora e SHA nikech kipande. Anyalo dhi mana ga e chemistry samoro bende adhi osiptal to nyaka kora ti gi pesa. Oyangore ni piny Kenya tiyo kod omenda maromo siling trilion 1 higa ka higa e chulo nyinyo mag hola ka dwaro koro nitiere mar keto chenro mar kawo hola ma nengone ni piny kaka yor tego uchumi ma pacho ka. Maendi noyangi e kinde keto ayanga ripot mar chal mar gope ma pacho ka apisi mag piny owacho okwa mondo ti gi omenda moketi e budget kar kwayo meto mar omenda ma koro chuno ni Kenya medo kawo hola. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni.
E kinde keto ayanga report mar chal mar gope gi hola mapachoka oyangore ni kuom budget mar piny Kenya mar siling trilion 4.2 omenda mar siling trilion 1 itiyo gode chulo nyinyo kata interest mag hola ma piny Kenya nigo. We are spending huge resources on public debt service, and we cannot sit back and think that things we have already reached Canaan. No. Kao keto ayanga report makamano, Director mar duol marango chal mar gope mapachoka Rafael Otieno oyango ni ma en gino mayoyo uchumi mar piny Kenya chien ka bende oyango yore duoko piny nyinyogo kokalo kuom chenro mag kao hola manyinyo mag gini piny keto agula chiele migawo mar omenda e kin mamoko. The National Treasury undertaking operations such as the debt swaps, which essentially our aim will be to issue instruments at lower interest costs and use those instruments to take out the debt instruments that are very costly. Our new borrowing will focus very heavily on concessional financing, which are cheaper and therefore enabling us to reduce the cost of borrowing as we go forward. We are having also other measures such as the implementation of the Treasury single account, which should also help us avoid things such as paying interest on overdraft that the government may not need at any given time. Migepe mopogore opogore mag piny Kenya okwa mondo mi otem matek otigi omenda moketne gi tenge e budget kendo githegre gi chwalo kwayo mar meto mar omenda madhiro Kenya emedo kao hola. Article 223 is expenditure outside what we planned in our budget. We must borrow sometimes to finance issues that were left out of the budget for valid reasons, but which we must now bring back on board. Granted that some of the issues are uncontrollable. We have heard about the droughts, but there are also issues. People are coming to ask for money for cultural events. People are coming to ask for money to buy additional vehicles. Giango ni ochumi mapachoka kata kamano omedo dongore ka bende gipuoyo chenro mosekete gi jatend piny Kenya William Ruto magneno ni oganda obedo kod yuto ahinya to rawere mathuruka machalo kaka chenro mar nyota, chenro mar gedo mag ute mane onge ogonyore e kin mamoko. One, youth access to finance, but at the same time youth encouraging youth to do business. So giving them funding so that they can start businesses that create jobs not only for themselves but for the other youth. In the affordable housing program, out of the 800 contractors that are implementing that project, the bulk of them are the local contractors. So that is building local capacity, enabling them to create jobs for our Kenyan youth instead of letting the earnings from the project implementation be taken out of the country. We have done very well. We are in the right trajectory, but there is work that is yet to be done. Bende opeo migawo ma oganda jo Kenya matie pinje ma oko mako mar chwalo omenda e pachoka ne familia maggi omenda maromo $5 bilion higa ka higa gino mowacho ni osekonyo ngiro chumi mathuruka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Doho mamalo chiel 998 jang'ad bura Lawrence Mugambi owacho ng'eto mare ni jomano mako burano norem chiwo ranyisi makare ni piny Kenya ne ni kod ng'eyo ni masira makamano ne dhi timore. Gisingo kata kamano mar dhi nyime gi manyo ratiro margi. Efi Nyakidi nigi ler mar wachni. Lawrence Mugambi, Mado mamalo mamilimani buore Nairobi, jogo manayudo lal e kinde muoch mar mbom ma higa 1998 e boma ma Nairobi nochopo mar winjo ng'eto e wi burano. Achiel kuom ng'ur mane gichwalo e doho ne ni piny owacho ma pachoka ne nigi ng'eyo ni masira makamano ne dhi timore, makamana ni onge okang' moro amora mane okaw. Doho kata kamano wacho ni ne girem chiwo ranyisi makare e wi ng'ur makamano. Doho bende orango kapo nono piny owacho ni ting' mar chulogi kod gimomiyo ne gikawo thuolo malach chwalo ng'ur margi. E duokogi ne giwacho ni ne gimiyo pek chal ngima margi. Jang'ad bura Lawrence Mugambi kata kamano owito oko chutho burano mar ni jogo manomako bura nokochiwo ranyisi moromo nowinjore chulgi. In my humble view, whether the government of Kenya should take legal action against the government of Sudan, Iran, or France or French bank BNP Paribas for their suspected involvement in the U.S. Embassy bomb blast terrorist attack of 1998
requires delicate weighing of many factors that include high-level political consequences that comes with taking such action, which this court feels restrained to take, as it requires balancing of various interests which include political and diplomatic consequences. I find that the political question doctrine thus applies on all fours in relation to the aforementioned prayers. For the reasons aforesaid, I find the petition lacks merit and I hereby dismiss the same in its entirety. Each party shall bear its own costs. We are very disappointed and disheartened. How on earth would you say evidence which has taken years and decades to put together is hearsay? No way. Ruth Mwihaki no wito mingie masira makamano kendo wacho ni geno mare ne ni ng'eto ne dhi bedo makare kendo chudo ne nyalo yudore. Chudo madine omiyo gigoyo kangi ngimagi. Ng'eto makamano otimore tok tho mar wuongi kod jal machielo juma mokalo. Duto mane manyo ratiro ne wedegi. It is double sword, this one. And because 28 years, going to 28 years, when my mom died and she was the breadwinner, my dad had to struggle to start looking for a way to bring us up. And we hoped for a minute that this compensation would come to help us go back to school. We go and study something that will just improve our lives. We go for a business class and maybe set up something. If the ruling class were affected in this, we could get justice. But now, this is injustice, pure injustice in the justice system. This is Kenya, which our fathers fought for independence. But those who got independence are still stepping on the poor. Kwanji maromo 201 no wito ngimagie masira makamano ka ji mamoko no yudo hinyruok. Kata obedo ni doho owito oko bura mar jogo mano yudo lal kod hinyruok e muoch mar bom e boma ma Nairobi higa 1998 pod gimako chung' ni gibiro manyo ratiro margi. Efinya Kidi, Ramogi TV. En mor ne jotuo ka achiel gi jochiw thieth bang' jochiw thieth e bwo mabul mar kuko chungo ng'anyo margi mosekawo ndalo 36. Maendi biro tok romo manotim kawuono gi riwruok mar governors kod jotend kuko. Jochiw thieth go osebedo ka dwaro ni kete tim winjruok ma yande oketi e kindgi kod sirikal ka jochiw thieth e bwo chenro mar UHC kod Global Fund bende ne dwaro chudo kod ndiko e yo maongirore. Jochiw thieth go nyiso mor margi ka giwacho ni winjruok margi osekawo higni ma ok tin 8 kapok ochop kare. nakupatia kama very good. Hold kama we look like we are happy. We are here to sign a return to work formula, having agreed on all the issues that were raised in the strike notice. Key among them, one is the conclusion conclusion of the negotiation on the CBA. Secondly, the implementation of the salary structures, the third cycle and the fourth cycle of the salary structure. And the third issue was on the issue of the UHC staff and the Global Fund staff. Mkataba ambao tumeingia kwa leo ama makubaliano ambayo tumeingia kwa leo sio mwisho, kwa sababu unatengeneza tu njia ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Na tuna imani kwamba yakitekelezwa tutachukua muda mrefu kabla ya kurudi mahala tulipo. Na tunataka kuomba kwamba kwa hisani kubwa sana kwamba waajiri wetu ambapo ni county governments watekeleze wajibu wao. Wakitekeleza wajibu wao, sisi tutakuwepo kuwapatia support ile ambayo inahitajika. Watieko wachno kawuono kendo wadoke tich ka wamor ka wiwa ni malo nikech gimiluongo ni CBA ma wasebedo ka wajadiliana gi Council of Governors cycles makadha ndalo paranya ndalo waiguru kawuono wayudo CBA wano makochopo tarik 9 wuok tich mabiro wabiro bedo ka gi county governments 47 ka gibogo sei e CBA.
Bas wadhi yuyo moro machuok to aneno ka oseorote mar Ramogi TV Trevan Kodi ma Sara Singa nyakwar Odongo mar wang' neno West Kanyamkago atimo mos ne baba wa Singa Odongo kuom tho mar owadgi ma Caleb Osano Odongo. Mos ahinya Sara Singa. An Dan Odiero wachni der paro ne joka nam ni maendi opogore gi mowacho sani. Mama chielo Oraru wuod Nyasiaya Jama Binju Asembo ni chenro ni wacho ni mos na jaoda Violet Oraro gi mama na Nyasiaya Ondege. Erokamano ahinya. Maendi Eunice Maka Owino aneno Ramogi maler ka ntiere gi nyathina Ishmael kod jaoda Ifrim ka wantika Tito dala mar Nyakachi. Mos na jo Nyakachi duto te Eunice. Erokamano ahinya. Machielo bende ntiere ka en Ramogi TV ma Omondi Odia. Bende wabiro yudo Minister mar Education kaka Magoha. Joten sikunde osechako oro na jonyuol messages ka gidwaro fee balance for grade 10 students to kata somo mapoko chaki jonyuol olewe lwet principals. May Magoha rest in peace. Erokamano ahinya. Neno machielo bende ntiere ka en Trevor Imore ano Ngweno Elias aneni achiel kachiel kan paw ndege kadim ka endie. Wach mar kawo kipande winjore koro kel nyaka Nyatike sub county ka endie ni mar thoto jende makoni onge gi kipande kata kura bende gionge go. Makamu wacho ni wagone boss na Dr. Raymond Omolo erokamano kuom miyo ji kipande mar ikruok ne goyo kura. Giodero wuod Nyaramba mano chairman mar Sugar Board of Kenya. Machielo bende ntiere ka Trevor an Baba Twins maronjinyo akwayo vijende ni giwuog oko mondo gikaw kipande nikech telo makare iyiero mana ka ji nigi kura. Mos na Pascal Orange Ochieng Riako Gionre Opio Wandai kod Ochieng Machacha. Bas kudugu bang daka matin kikidhi mabor ahinya. Piny igero kod mbaka to kaka ndalo medo sudo mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4 Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2 Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3 George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko to in japiny ibiro wacha. Tich 4 Lydia Keyo loko ni weche ohala kaka itime yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5 Waloro Juma kod rowere Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuomi. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kani jopiny e gweng' ma Odhure sub county ma Usigu omedo goyo tach e dho wath ma Aora Yala ka gitayo chenro mar manyo ringre jal moro ma jahigni 25 mane nyang' omonjo kendo lalgo e kinde mane odhi tuomo pi odiochieng' manyoro. Jodak go oseyo piny owacho kuom yulo e tich kendo rem mar chwalo opisas magi mong'eyo go abal mondo okonye manyo ringre no ka giywago kwan mamalo mar monj mar nyang' mosebedo ka timore to okang' ma piny owacho kawo bende onge. Ewi mano ne ginyiso luoro margi ewi ngima margi e kinde ma gidhi omo pi aora no Yala
ni mar mano kama ngima gi bende oyiengore kendo thothgi yudo yuto margi mapile kokalo kuom keyo pi mawuok e aorano makoro nyang' monjogieno. Punda tapuonjo godo nyithindo. Koro kwa biro to ni nyang' mako nyithindwa waonge kwe sirikal. Sirikal yie mondo konywa uru nyithiwa rume yala. Nyore kanywa iko jagreda 6. Kendo sani koro we nyathi dhako gi nyithindo 2. Lit nwagi lit te jowetena. Matimre yala ka ok morwa. Kanyo kwa iko nyathi ma ja klas 6. Kendo sani wa iko kijana man gi dhako gi nyithindo 2. Gino ok morwa sirikal. Litnwa kata wabete dayala ka gino rachnwa ok wamor. Mondo miyo tiek tuo modong' kodok tuo pito nyang' luoro ne to make. Koro nyang' no komake to di pito ywago no konya uru. Oyudo ka bende an machindo koro yu nyang' ni oko tema mako yu nyang' ka ywarago. Ayudo ko inga gi pek ba weyo bodho. Sababu hata shule iko hapo karibu mita 250 kutoka kwa maji. Shule ya serikali iko hapo. Lakini watoto ni wengi hapa wanatumia hii maji. Mama wanatumia hii maji. Kuanzia saa 10 ya usiku wanaanza kutafuta maji. Waona jamaa anaenda akilalamika, nisaidie honya, lakini hakuna mtu sababu alikuwa na watoto wachanga. Sasa mimi naomba serikali yetu ijali, sisi ndio tunawapigia kura. Kura zinapotea. Na vile tunapiga kura na hakuna msaada, ni kama kura yetu inapotea. Jatend migao mar kit chuech kod timbe oganda Hana Wendot Chemtumo osidho ayanga chenro mar chwalo chiemo maonge chudo e sikunde piny owacho mayudore Nyando e kaunti ma Kisumo, ka chenro no igeto godo ting'o malo kwan mag nyithindo e sikunde kod konyo jopuonjre mochando. Kane olose kinde nyasi no mane oyuore kod jatelo mongirore migao no Karen Agengo, Cheptumo ne ogolo siem ni kaka migao gibiro makore kod 10 counties mar neno nyithindo duto odhi sikul kendo onge ma ibiro roch ratichgi e yo moro amora. Wach mane osir kod 10 county ma Kisumo e kinde ma bende gisidho ayanga assembly mar nyithindo mabiro miyo nyithindo go thuolo mar telo kendo golo pachgi kotenore kod weche mag ngimagi. Jaod bura ma Nyando Jared Okelo to korka kore konisa ni koro duoko omenda mar chiemo e sikunde duto mag piny owacho mayudore Nyando, kama nyathi ka nyathi dhi chulo mana 1,000 per term, gimosewacho pile. Occasionally come here, and because of that children are not able to come to school because of lack of food. So we have come here to bring food, to bring dignity kits for the boys and girls. We've come here to bring sanitary pads, to bring exercise books, to ensure that no child is at home because of lack of either sanitary pads or because of lack of food. So we are coming here to reinforce the government's directive that every child should go to school. Because we always have challenge on resources because we don't have enough, and whatever we have may not serve our people appropriately within the time allocation. We are always very grateful for partnership. So when the national government is ready and willing to come to us to give this kind of support, we are very, very grateful. Koro gimwa wacho kodie niya, nyithindo koro chiem, ka nyithindo se chiemo tichulo 1,000 kende ne nyathi ka nyathi e sikundewa mag dei e Nyando ka e tam ka tam. Tiende niya, gi dholuo mayot. E higa nyithi Nyando chulo 3,000 e higa mangima. Kata nyakach bibiro timore. Koro jotelo mag kweth mobalo kod sirikal ogolo siem ne duol mochung' ne yiero IBC ni gibiro luongo ng'anyo ponono ni IBC ok okete tim dwaro magi ewi yiero maduong' mabiro. E romo margi kod commissioners mag IBC, jotelo go nyiso ich wang' margi ewi kaka IBC ne obago yiero madundo mokalo magiwacho ni ne ok obagi e yo mouyanga kachiel gi lony mar yiero mar Smartmatic. Kaka jofwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelo go kwayo rowere mondo owuog oko mar kawo ombulu e dwaro mar kelo lokruok pacho kae. E romo margi mokwongo kod IBC e bwo telo mar Erastus Ethekon ewi yiero maduong' mabiro, kweth mobalo kod sirikal okomung'o wach ka giwacho kod duol motegno ni piny biro bedo madenyo ne IBC poni ok gitayo yiero maduong' mabiro e yo ma ohuyanga. Ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DCP Rigathi Gachagua okwaro wang'gi ni poni IBC ok owinjo ywak magi kendo keto e tim dwaro magi motelo ne yiero maduong' mabiro, gibiro tero jopiny e ndara kaka yo mar yudo ratiro. And we have told the commissioners on behalf of the people of Kenya that the next general election is very emotive.
and they need to prepare adequately, and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election. Because if the people of Kenya feel it will not be a credible election, the temperatures could rise and we could have a challenge that we don't wish to witness. We reminded them, some of us are seasoned, will come out again here on behalf of the country and Kenyans if they do not deliver on what we have agreed. But we have decided to give them a chance, an opportunity. We clearly are very unhappy with the CEO. We made it clear to them. We did raise the issue that we were not happy with the process that gave birth to the commission. But now that they are in office, they are there to serve all of us as Kenyans. We are all as Kenyans interested in the well-being of this country, and it is in that spirit we raised issues so that they can be looked into and we can end up having free and fair elections. Achiel kuom dwaro magi eni IBC ong'ad okorak manie kindgi kod kambi machiwo masini mag lony manyasani e weche mag yiero ma idendo ni Smartmatic International magiwacho ni osirem bago yiero maratiro e pinje mamoko mag Afrika. This same technology was used recently in Uganda. The KIMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. So there are serious issues of concern we have raised, and we believe they will address. All we are waiting for is goodwill and confidence building through a roadmap that we will be engaging quarterly with them. We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. Yiero madundu mokalo bende oketo IBC e lweny kod kweth mobalo kod sirikal kaging'ur ni IBC ne oyiengore nyakonchiel kendo mayo jochung' magi loch. And they have promised us also that they are preparing a national conference on elections 2027. And we said, fair enough, if they are going to be open and engage clearly on these issues, we also have a citizenship responsibility. We are pointing out these issues, but we have a citizenship responsibility to do our bit to ensure that we contribute and work with them to deliver a credible election and an election that will guarantee our country's stability, because that is what we are looking for. E komachielo, jotelogo oparo ne rowere mag Gen Z ni yokene magolo jatend piny William Ruto e loch en kawo ombulu karomgi kendo luto ombulu e kinde yiero. We want to remind our young people they have done a lot on the smartphone to tell the people of Kenya we need change. But the real change cannot be achieved in the smartphone. The real liberation of this republic will be achieved on the ballot box, and the tool of that change is the ID and the ballot. Motelo ne mano, jotelogo osingo ni gibiro walo achiel kuomgi e fwadho bendera margi e ng'wech malaro tend piny e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Apis Seneta ma Migori kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho chako chenro mar jiwo pith mar yien mageto jopur maromo 10,000 e kauntino. E bwo chenro ni, japur ka japur ibiro chulo omenda maromo Sh10 kuom yien ka yien mokuo e dwe ka dwe nyaka chieng' tong' yien no. Jojuma nigi ler mar wachni. Kata bed ni oganda mathoth osebedo ka pidho yiende mathoth ka isiro kod piny owacho, wego mok mago mag piny owacho. Penjo maduong' mosebedo en ni to bende yiendegi bang' ka osepidhgi bende gikuo. Ywak osebedo ni thoth yiende ma ipidho ok osebed ka irito makare kendo thothgi koro tho. E okang' mane jopur opidho yiende mathoth kendo yiendegi oriti mokuo. Apis mar Seneta ma Migori ka otenore wego mok mago mag piny owacho ma oting'o triko ochako chenrono mar dhi neno ni jopur maromo 10,000 e kaunti ma Migori omi kothe yiende kendo ochulgi omenda kuom yien ka yien ma bende koro biro kuo e dwe ka dwe. Mondo pidh yien mang'eny kaka sani koro e dwe ni kende wadhi pidho yien maromo 360,000 mipidho e dwe ni e ndie Migori County. To mano dhi konyo e chego kuma golo carbon. Konyo e gedo, konyo preserve my environment. Yien yendi, the more we maintain it, e kaka ibitimo ng'owa, ibo timnwa chudo gi kambi mar Trico. Manyiso ni on the other hand, omiyowa another way of benefit. Yien inyalo baro miter ne nyathi skul, yien inyalo kauni gi kampuni madhi los gik machalo kaka kalatas, yien inyalo dhi mibar miter go nyathi skul mitim go gimoro amora. Omiyo wamor gi Edi Muok Ratego kuom project mochako. Seneta ma Migori Eddie Oketch mane wuoyo kinde ma chiwo kothe mag yiende
ne jopur 650 e sub-county ma Suna West ne wach ni kawo pogore kod jiwo pith mar yiende madhi konyo ber alwora kendo kedo kod lokruok mar kor lwasi. Jopur dhi yudo omenda moro matin e dwe ka dwe kuom pidho yien kendo ritogi. Maendi ok en pidho yien kende, en program mar make sure ni yien nyalo nyak. Koro watemo matek mondo mi jopur mwakawo e program mar Triko ni endi ka pidho yien timiyogi support dwe ka dwe mondo gipidh yien gigo gimiyowa yien wadhi pidho yien chal ka gima nyocha wabedo ni waonge kaka wanyalo yudo yien gi machini mondo mi wapidhgi, but kochakore gi kawuono kech okelnwagi kendo ikonwa maler ni tok pidhogi wadhi kendo idhi chulowa. Okecho jiwo jopur e kaunti ma Migori mondo koro mak ma otegno chenroni nikech entie kod nweng'o maber ka wach ni chiro mar yiende ma gidhi pidhogi bende dhi migi. A desirable amount to be taken by any farmer is 365 trees, but we are making exceptions that some farmers can take even less, 50 to 100. You put it in your farm, then the partners that we have here through Triko pay the farmers here at least $1 if you may, or 10 shillings if you may, $1 every year or 10 shillings every month for the tree that has survived. Jopur ma yudo kothegi mag yiende opako chendoni ka giwacho ni ande gisebedo kod pek e yudo kothe mabeyo mag yiende ma ginyalo pidho kendo nyalo kuo kata kinde oro. Omiyo nok wapidh yien, source of income to get those seedlings. Yuto marombo mondo iyud seedling kono ibedo matek. Mar ariyo ne mano, type of the seedling manyalo maintain in Migori County nok wang'eyo. Migori County ne yien thin to lakini gisani kaka muok ratego kao project ni mondo mi wapidh yien wadhi dhigo mbele. Ng'eny but momora ahinya en ni yien ni kadhi apidhe matunze maber kuom higni mabiro onyalo konya kuom yudo school fee mondo achul godo ne nyathi environment wa mondo mi kata kapo ni koth chwe to kik poka soil erosion timore mang'eny. E bwo chenro ni ma isiro kod apis ma seneta e kaunti ma Migori, japur ka japur idhi mi yien maromo 365 kamago mantie kod nyalo mar pidho yiende mathoth bende idhi mi kothe yiende mang'eny. Kasto bang' ka yiende jochiek e ndalo mabiro bende wabo singo negi chirni maginyakete yiendego eko. To moloyo ni kambi mwakelo ni endi en kambi no endo ma kata kopo ni ng'ado yiendi e ndalo mabiro pod gibomiyi kodhi manono mipidho, sama gipidhe no endo pod gichuli dwe ka dwe, kosechuli dwe ka dwe kochiek pod gichak ging'iewnigo ka giteronigo e chiro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kennedy Aura mawuok Ruaka e kaunti ma Kiambu e jaloch mar nus milion e piem mar Sot Januari Kishabiki. Kitiyo gi siling 100, rawerano ma jahigni 29 ne oyudo loch makamano makoro omede mijing'o. Aura wacho ni ochano chulo omenda mag somo ne nyamin mare kod chieko gedo mar ode manosechako. We have to Shabiki nimekuwa nikifuatilia from last year promotion zao na ni kitu nimekuwa nikijaribu but finally imejipa this time na ni somo moja tu pekee nikapata nusu milioni. So pia unaweza take that chance kama hujafungua account, unaweza fika kwa website yao, fungua account. Mshindi next it can be you. Take your time. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Unfortunately pesa ikaleta ngori kidogo, so project ikasimama. So sasa hii kutoka hapa teke home. Bas wadhi yo moro machuok taneno ka ote marumo kosedonjo ka wasom gene piyo Steve Opiyo kani dala ma oboch Nyakacho to ni ubija gir chuno school fees tam katam 1,000 masewinjo kiwacho ni karo nyalore gino nyalore Nyakacho kanyo mane gima bro timo ka Nyasaye oyie. Wasenene ndidi nyoro katime Kiharu sani koro Jared okelo time Nyando kata Nyakacho bro manabire Steve bed mana gi kwe. Ana machielo beni tiri kani Trevor winji maler ahinya Ramogi neno maler kendo kelo weche makare kara chuonyo bende wabiro miyo nyithindo chiemo to gibiro dhi skul e yo makare ma architect Evans Asiyo. Kaso Ramogi an jamta wuoda Awasi Boda aneno news maler sana from Awasi Boda kaero kamano. Bas udugu bang daka matin kikidhi mabor. Jadolo en ang'o marach?
En ang'o momiyo unuchung' kuweyo chiemo kanyo? Nitie richo moro amora mwatimo? Ineno chiemo ni okete otungu sumu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena jua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Walora ne gweche mag tuke ni tim mar Naiboys United obago rako motelo ne tielo mar 2 mar tugo mar CAF Confederations Cup e kindgi kod Azam ma Tanzania. Tielo mokuongo timno noloo gonde 2-1 gi Azam Jumapil mokalo e alap manyayo. Kocha mar timno Salim Ali owacho ni en gi geno ni pod ginyalo tieke thuolo maber kata doko bedo ni giwito tugo mokuongo. Mano ni thuolo mokuongo Azam tugo e rang'eny mar Afrika kendo sani koro gimako thuolo mar 4 e grup mar B. Intensity kwa poa, mood kwa camp pia ni mzuri. Na watu waenda Zanzibar. Preparation more inaenda kuwa huko. We hope for the best. Tunaenda ku give all because bado kuna chance. Tuko na point 9 bado tunafaa kupigania. So there's still a chance. The boys are growing day by day. But if we can contain Azam like that, then it means that there's a maturity that is coming in slowly in the team. Erokamano, walor chenro mar Marang'ich welo gi kanyo, an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding opanga Jonyakach, dendo Ombija taya, nyakwar guok ocha pesa. Wanere saa 3.